Nyakora moge juang. Inya neno ka tineno gik moko machalo kor lwasi, ineno Taifa One, ineno gimoro bende magolo mach ka wuok piny kadhi malo, kantiere KSA, Kenya Space Agency. Jomoko penjore gani ento koro itime yo machalo nade. Mone satellite ni obedo kacha ewi piny, koro kosebedo kacha to menye yo moro makare. Koro ma kobedo launch kacha gi jogi wacho ni Kenya Space Agency, gibedo gi thuolo mar choko nonro mopogore opogore. Odiochiengni ma kawuono odhi bedo kacha koro ka iyange kata kobedo launch kata kogo live kowuok e pinyno mar Amerika. Odhi wuok kacha mano kene state mar California mantiere USA, bendo kacha dhi bedo achiel ma okang' mokwongo. Wacho ni kata kobedo no lose e pinyno mar Bulgaria, kama chielo bende e piny Kenya karkae, jo science ma wigi otimo jere ema bende obedo piny moneno ni adieri nonro ni bende nyalo bedo kata kichoki kowuok malo. Kata kodhi bedo ni owuok e pinyno mar Amerika kama odhi bedo ni ogo live kata kama idhi bedo ni dhi yange, piny Kenya kae romo ma kamano dhi bedo kata ka iluwo kuonde mopogore opogore. Mantiere Malindi, mantiere piny mantiere county ma Nairobi karka odhi bedo kacha mbalariany ma Nairobi, University of Nairobi, kama jopiny madhi bedo kata ne oluongi mondo miyo yud thuolo mar neno gigo madhi nyime kacha. Sani koro osechako kata kapono ni korumo ang' wakelo nigi achiel kachiel kata kama nyayude e mbui mara Kenya Space Agency, mano mar Facebook gi YouTube, mondo mibed kod ng'eyo ni gimane matimore kacha, to en ber mane mokelonwa kaka jo Kenya. En poch gi pagi jogo duto manoketo wigi kanyachiel mondo mi girang ni gigo duto chopo e yo moro makare. Mano ang' wakelo ni kanyo bende weche manyien mago maga migago mondo irangane kineno ka ochalo gimoro ma kamera mamenyo piny. Komenyo piny mane satellite chakoro ochoko nonro mopogore opogore ma ponono nyalo konyo piny Kenya rakore kod gik mathoth matimore e alworawa. Mano ang' warango ni kanyo odiochieng' ma kawuono. Mano Taifa